Ringre rawera Juliet Wangai ma jegni 24 kendo manotho e od ang'ech ma Nanyuki otimne bero, kata kamano chenro mar bero pok ochiwo duoko kaka owinjore. Kaluwore gi jabero mar piny owacho Peter Ndegwa, nitiere dwaro mar nono ringreno matut mar fwenyo makare gino mane nyalo bedo nokelo tho mare. Ndegwa kod jobero mamoko koro dwaro rango duoko mag bero mar wich manotimne Wangai kod rango chal mar kuonde moko e dende, gino mibiro chiwo duoko mare tok jumbe 2. We are finding some things in the lungs, in the brain, in the pancreas, and the liver, all of which can actually be contributory. And specifically, there is bleeding in the brain, which doesn't look traumatic. We are not seeing direct injury to the head. Therefore, we are suspecting that the bleeding could be anything else apart from trauma to the head. And then we see the other organs, because there are quite some links with the other organs. The liver, the pancreas, the lungs, all those have some issues.